digital economy. Wan gi dhano bende matemo timo tije moko e rural areas ma yudo pesa maber to ok donji e gini. Koro the intention mar the tax policy paper is to bring so many to temo kelo ji te mondo donje gima iluongo ni tax bracket. Iluongo ni expansion of the tax base. Okay? Koro watemo ni mondo ji te otemo donje e gino. Mondo ng'ato ka ng'ato okonywa en msik ji te. Wate wahero pinywani. Wate wadwaro ni pinyni odhi mbele. Intention mar sirkal owinjo bede ni itemo kel ji mang'eny. Mano emomiyo ineno ka sani nitiere adjustments in terms of technology. Itemo yore te mag yore masani mondo kel ji te otime odonje ginie. Gima adwa nyiso jopinywa joisa, adwa paronu matin history. In 17th century, e piny Ufaransa, ne nitiere kingi miluongo ni Louis XVI. Kanyakla achiel gi chiege miluongo ni Maria Antoinette nong'ado ng'utgi nikech wach makati. Wach makati. Koro wach makati tane. Makati notima. Well, gima ne timore Ufaransa dire no. En ni nikech Ufaransa ne nie gi lwenje mang'eny. 1776 in America and all that. Sirkal ne kawo pesa mang'eny tiyogo e weche mag war. Koro pesa ne tin, to koro production ne obedo matin, agriculture ne government ok nyal invest in, wheat became rare. Koro ji mang'eny ne ok nyal yudo makati. Sama makati no obedo ni piny kendo nengo no odhi mamalo no, jopiny notuk. Jopiny ne nyalo wuok oko. Omiyo anyalo kwayo jopinywa ni wach makati kik miwa wakawo wadhi matek ahinya. En mana ni sirkal owinjo bed ni owinjo ywaku. Kaka jopiny osewacho ni kwa medo VAT, koket VAT e wach makati ni, to dhi kelo tabu, aparo ni gisewinjo, gibro gole. Kaka bende weche mag mor tedo bende ji oseywake. Bende asewinjo jo insurance bende ywak kaka nyaminwa ni osewacho. Bende asewinjo ji bende infrastructure bond. Ineno ka interest mowuok e infrastructure chik cha ne wacho ni mondo obed taxed further apart from the initial withholdings. Mago gik mane dhi duoko investor confidence piny. Omiyo ayie gi paro ma nyaminwa wacho, kata ayie gi gik ma ji wacho ni osekaw pach ji, jood bura koro owinjo dhi otim tijgi. Owinjo gidhi giket bed piny gi wach ni kuom paro mane okelni ma ok jopiny orwako. Ma dhi hinyo jopiny. Kaka wach makati ji osewacho maler, wach motor vehicle tax. Now, motor vehicle is controversial nikech from the accounting perspective kata king'iye. The fact ni in gi motor vehicle does not mean ni in gi income. Nikech tax law, the Income Tax Act, wacho ni tax is based on income. In fact, not income, but profit and gain. Unless ni in employment. So, koro kibedo gi motor vehicle, to where is the profit or gain? Where is the income? Nikech inyalo bedo gi motor vehicle no, maybe obedo donated, ichulo tax nango. Koro mago controversies mosebedo ma ji osewacho mang'eny mowinjo bed ni golo. An gi geno ni jood bura osewinjo wach maler, owinjo bed ni gidhi. But gima bende ing'e ni kopo